nek makamano. Kwadhi mbele nyakoro mga jong yangore ni pi odok chiene yamo Masinga kalo dok ni koth medo chwe gwenge mopogore thurka. Kamiteko mar Kenyan bende koro chiwo ler ewi pioula ma osebedo ka opong'o gwenge moko kage wacho ni mano ok bi kaluwore gi pong' mar yawo mar Masinga. Kaluwore kod teko kata tend kambi mar Kenyan pi nenore ni odok piny e yawo ma Masinga ka koro gikwedo mokalo weche ma jopiny moko lieko ni gwenge pong' kaluwore gi pi mawuok Masinga. Giwacho ni pioula monenre e gwenge moko biro kaluwore gi aoche mopong' mopukore. Jotend kambi Kenyan bende osingo maneno ni pi manie yawo ma Masinga otigo deyo makare ka giwacho ni yawo ni nyalo pong' mana dwe mar ang'wen higa manyien. Currently, what we are doing is we are conserving our use of the dams to ensure that we are able to run our hydro installations for a longer period. You know, they always say that a man who is satisfied is the one who can burn the granary. The current water level now is 1042.67, which way below the spillway level. We still have a headroom of 13 meters. We have never reached the maximum that it ever reached. The inflows were 800 cubic meters per second. So we are still below what 2018, the inflows of 2018 were even higher. So now you can see it's very much below the spilling level.